To bende wayudo kanyo ni familia moro mawuok Kanyaluo e Nek Rachuonyo North sub-county sani to koro dwaro ratiro ne wuodgi moro ma bende nyinge Clinton Otieno, mano ma jahiga 27 mane owito ngimane bang' ka bende ne ochuoye kod panda lot ma owito ngimane e seche ma bende ne kweth moko ariyo ne joyware kaluwore kod pogruok e wi wechego mago mag siasa. Wachni kata owadgi mosenindo Eric Otieno wachore ni ne otemo mar mondo mi ores mosenindo Clinton, kata kamano temo maket koda mano ne ogore e Luanda. Masira makama kata wach makama ne oyangi kod kamanda mar obila Peter Wala, mabende ne okoni nyaka gi sani onge ng'ata ma osemaki ka otenore kod midhiero mar nek mabende ne okawo oko ngima rawera ma jahiga 27 kendeno. The customers who are there were taking their drinks, were joined by another group that came. They were 4 in number, and another group of 4 customers came in, and thereafter ensued a conflict that arose from political matters, because there's a group that is aligned to one aspirant and another one to another different aspirant. So when they met, the other group felt more superior, wanted to show that they are more superior than the other. However, they accommodated each other. They sat together, enjoyed whatever they were doing, and then thereafter, the owners of the premises decided to let them move out. The DCI is up to the task, and we are progressing. The family, we feel very bad, we are very sad, but we are trying to carry on. Currently, we have serious financial burdens, though we are carrying through, so whoever can come in and help, we'll appreciate. Apart from that, I have just a little message to the youth. Let us just try. It is not all problems are solved through violence. Sometimes you just talk out your way when there is a problem. Na tunaomba tu wale ambao walifanya hizi makosa zote, sheria ichukue mkondo yake. Sisi sote ni watu wa familia moja. Na kwa nini sasa wajukuu wanaanza kuona kama kuku? Serikali, mko wapi? Na mnajua mahali hizi pombe inakunywa na mwenye wanaendesha, alafu mwenye bar ambapo hili kitendo litendeka katika business yake, huyo anastahili iwekwe ndani mara moja.